Kawachako ni komiti mar od bura mochung'ne weche arita kod tudruok gi pinje maoko dayo dho gai mar jomin buche Noordin Haji mar ng'iyo kabende oromo lemo mane owale mar bedo jatend obila mang'weyo maling'ling mane mong'ere gi dho ngere ni NIS. Chenro mar dayo dho Noordin Haji timore kinde mang'ur medo wuok kamoko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda koni Noordin ok oromo kod lemo mar bedo jatend NIS. Komitino ma itayo kod jaod bura ma Belgut Nelson Koech emakoro ni kod ting mar yango kabende Noordin Haji oromo kod lemono kata oyo. Nyakoromogi wabrodhi achiel kachiel kama chenro machalo kamano dhi nyime mar mondo mi wawinji ni to gie sani ang'o madhi nyime. Nyakoromogi gie kinde ni idayo dho Noordin Haji kabende wabrodhi achiel kachiel mar mondo mi wawinji ni to bende ang'o madhi nyime gi kinde ni parni Noordin Haji ne ogwal kata ne owal koda jatend piny William Ruto mar mondo mi obed jatend obila mang'weyo maling'ling kata mana jatend NIS. Wadhi achiel kachiel mar mondo mi wawinji gima dhi nyime chenro no kama bende komiti mar od bura dhi nyime kod chenro mar dayo dho Noordin Haji mar mondo mi onon kabende owinjore makare koda bedo etelo machalo kamano. Nyakoromogi wadhi achiel kachiel. Of the government. What physical and monetary interventions will you adopt to address the issue of cost of living in Kenya? Thank you, Chairman. Those are quite questions. You want? Okay, fine. Yeah, I just wanted to add on the discrepancies in the foreign exchange rates in central bank and the other banks and forex bureaus. There's a general feeling that the current governor kept the shilling stronger than it should to help the government foreign debt and the debt in general within limits. And if that's the case, Bwana nominee, of course that erodes the independence of the central bank. So if appointed, how determined are you to ensure that your monetary policy is not influenced by fiscal policy matters of the government of the day? Thank you. Thank you. Dr. Duke, you may respond. Please, Honorable Makilap and Honorable Paul, please switch off your mics. Thank you very much. And on the issue that was asked by Honorable Munyoro on cryptos, as you're aware, the finance bill, we're doing public participation on it, and one of the issues that keep coming up is that the current guidelines of central bank doesn't allow doesn't allow transactions between cryptocurrencies and the banks. So even when the finance bill proposes a withholding tax, they were asking then, how are we supposed to remit that withholding tax when the guidelines don't allow us to trade between, doesn't allow us to do transaction between us and the banks? Please proceed, Dr. Luke. A question was asked, I think the first question was on the issue of credit risk affecting the banking system. And indeed, Chair, the level of not performing loans in relation to gross loans has been increasing. And the latest information I have is that it's now at 14.6%. I think last month it was 14%. I think the explanatory factors are not the criteria of in loan appraisals. Nyakoromogi mano chenro mar dayo dho Noordin Haji mabende dhi nyime itimo kod komiti mar od bura